Ringre 33 ofwenye kar iko ringre ma kaburini mayudore e gwenge ma Kericho, East County ma Kericho. Ringre 35 yangi ni mag nyithindo ka boro to gin mag jomadongo ma tok chenro mar kunyo ma otimore kotelie kod jabero mar sirikal Richard Njoroge kod apisas mag okwach kich bade manono ringre matin nyuguto. Dwaro maduong' mar jogo makiro ratich oganda en mondo piny owacho ochak keto e tim chik machiwo thuolo mar timo nonro e wi thoe matimore e yo ma ok oyangi. E piny Akidi chakono weche manyien mag oimore gi ripodbe. Ndalo adek tok fwenyo ringre e kar iko ringre ma kaburini mayudore e gwenge ma Kericho East County ma Kericho. Apisas mag okwach kich bade marango ringre kotele kod Martin Nyuguto kod jabero mar sirikal Richard Njoroge ochako chenro mar kunyo ringre makamago. Matok doho chiwo thuolo ne okwach kich madhi nyime gi chenro mar kunyo ringre go. E kindego, jogo makedo ne ratich oganda bende ochopo kanyo mar rango kaka chenro no itayo, mar ni pod nitie oganda jo Kenya manolal kendo wedegi pok ong'eyo ndachgi. Wakenya wengi ambao hadi hivi sasa wamepotea, familia inawatafuta na hawajulikani pale walipo. Na tunasema kwamba lazima ukweli uweze kujulikana. Hawa ni kina nani waliozikwa hapa, walizikwa hapa kwa sababu gani, na wao wenyewe walikufa vipi. Kwan ringre duto mofweny tok chenro no romo 33 ka ringre 25 oyangni mag nyithindo to 8 mamoko gin mag jomadongo. Fuonni mag dhano bende ofweny kaka tiel 4 kod lwedo 2. Oganda kata kamano nokochiwo yot ne apisas mag okwach kich tayo chenro no, chal ma ochuno bila bayo iro malungo wang' mar keyogi. It was one mass grave and the bodies were stacked in gunny bags. We also found 6 body parts, 4 legs and 2 hands. So those ones we are going to analyze them and we find whether they belong to one individual or many. Dwach jogo makedo ne ratich oganda en mondo piny owacho okete tim chik mong'ere kaka National Coroner's Act machiwo thuolo matimo nonro makar kende e wi thoe matimore yo mapok oyangi. We need the government to move with speed to operationalize this act so that these cases of mysterious deaths or unclaimed bodies can be handled in a more professional manner. We have had Shakahola, we had the quarry bodies, and now we are having Kericho. We can't be in a state of continuous reports of bodies here and there, and we are not getting clarity on how they died or who these people are. Jabero Richard Njoroge olero ni giketo kenge makare ne chenro mar bero ma ibiro tim e kar thieth ma Kericho referral ka nonro dhi nyime. We will plan for autopsies to determine the causes of death. Some of these look like they have come from mortuaries and others from hospitals. But we are going to determine that when we finish with the autopsy exercise. Ramogi TV.